ondik gi okil Mwangi kadhi ICC. Kwang'io wach ni mondi matin to iyudo ni samoro en siasa to samoro en wach mar ng'iyo ni justice otimore. Onyalo bet siasa ni ikech kwase ng'iyo weche mayande deputy president wacho oko kae to ne gin weche ma ne ok ber ma ng'at manie ofis maduong' ma chalo mare no ok onego wuo kamano. Mane miyo kata kane ojande mag Azimio wuok oko to ne giwuok oko ka giwacho ni nikech nyocha osiemo ni gidwa deal kod with finality. Wadwa nena ni finality ni en mane. To koro bang'e to wayudo ka police nodhi otiyo gi force mang'eny kabisa. To king'iyo machien maber to iyudo ni jotendwa baba gini to gi jotelo mabet osire. Ne gineno ni wach mar ng'anyo ni pok wawe completely. To mondo kik jowa hinyre kwa nyalo luongo ng'anyo mabiro kendo to nyaka wane kwa nyalo buogo jogi matin. Nikech kaluwore koda to ang'eni ma kama okilo lonye kabisa. Weche manyocha otimore e ng'anyo kae ok apar ka gisechopo e threshold ma ICC nyalo kata chako investigation pod gin piny. To lakini inyiso piny inyiso serikal ni kutemo dhi kaka nyocha dhecha to nitie jok makoro ingu manyalo koro hold accountable to your actions. Mane gima wan kaka Azimio nyocha aparo ni jotendwa temo timo. Ero kama na inyada ni mak mana paro makamanya kwa mge jonga ni no uti magi mede